moko kuom jogo mosewuok oko ma laro lemo mar director mar Sugar Board e gwenge mag Southern kama oting'o counties ma Migori, Homa Bay, Kisii, Nyamira kod Narok okone jotend jopur mondo were gi donje siasa mar laro lemo mar directors mar Sugar Board. Bende Andu Abade ma en achiel kuom jogo eko mosewuok oko mar laro lemo mar director e Sugar Board no wacho ni moko kuom jotend jopur niang' otenore nyakonchiel kendo gisiro moko kuom jogo malaro komni. Andu wacho ni jopur niang' ong'eyo jogo mantiere kod lony mar nyalo miyo gi lokruok ka gidwaro e sekta ma niang'. Owacho ni moko kuom lokruok ma en owuon odhi kelo ka oyiere en keto riwruok mar jopur ma otegno, neno ni jopur obeto niengegi kendo chulgi e wang' sa. And gin gi candidate moro ma gi support e this region kendo giringo bang'e giwuotho ka giyalo agenda mare. Giweya agenda mar the federation. To ma en gima kuje bedi timore gi federation mochung'ne the outgrowers, the sugarcane growers. Federation keep off these elections because you are telling us ni un karusari elections ni in advance. We uru candidates upiem kegin bane mondo jopur obedie gi kuku margi moro. Magi chokore, magi registers members, magi nie gi shareholding. Makata ka kambi kuro biyo ni kambi ng'iew. To ginyalo participate magi bende ng'iew shares e kambi. That is the only way magi nyalo own godo kambi. As opposed to sani ma ji wacho ni kambi en marwa, to onge gima nyiso ni kambi ni endi mari, onge ni document manyiso ni en mari. En ni en mari nikech government